Inyalo oronwa ote magi machuok e Facebook page magwa Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube page marwa Chuny Onagi TV. Akothol makende marwa kini donji kende konya chwako agulu ni nyakorongo jwang mana kakwa dhi mondo anene to chalo nade. Honorable James Oyugi Were, akothol makende maru musi. Erokamano. Amor kabisa, no kidonjo maber kabisa. Erokamano. Donjo chon time. Chon time. Yes. Ano kamor nie wangi. Yeah. Jopiny mor. Kano nagi Chuny Onagi ng'eni andala. Ing'eni ndala. Yes. Aber kabisa wabende wagoro kamano maduong' ahinya kuom chopo kandie weche ng'eny weche thoth. Yes. Ano ka bende koro dhano osechako rieyo kacha elections 2027 moods ochako chwakore kacha mar atari. Yeah. Mokwongo nyiswa ni to Nyalenda ochiewo nade? Erokamano owadwa Steve. Nyalenda ochiewo maber. Kendo Nyalenda wadhi maber. Wadhi nyime gi goyo tich. Tich dhi maber. Tich dhi maber. Chakre chwadnu lam kacha nyaka Donga koro en moya moya. En moya moya. Kendo sani king'iyo Nyalenda bi osebedo business hub. Nyalenda bi Donga chalo Diani. Nyiso ni tich ber. Itono Nyalenda chalo ang'o? Diani Beach. Chalo Diani Beach. Wan gi the best eatery in Kisumu County. In Kisumu County. Yes. The places to be. The places to be. Yes. Ya mit mar atari. Nyocha bende ano kacha bende kanago nawuotho kacha do ka bende stretches moko mane bende joka puothe na yuak kacha cha. Ano ka bende tinga no ket kacha mopure kabisa. Motieko. Masani koro jo oduogo back kendo gidak e utegi. Mano wawacho ni a great milestone kendo tich motim maber. Yes. To mantie wach moro ni kata ni ok otime kaka nonego bende time. Iwacho ni safari chakore gi single step. Kisetieko mar achiel tidhi mar ariyo. Yes, wan gi points mang'eny monego din, monego ger e Gabions. To Mheshimiwa Oron nyicho okonyowa mose din achiel. Kendo nyo ashwa noseyudo pesa medhi din go mar ariyo. Koro it means ni tich chwadore kendo gino biro bedo a problem and a thing of the past. Ma jogo kuchak bed gi wasiwasi moro ni pi biro daro gi kendo. Yes. Nikech ndalo ka bende ka picha no ochando ji kabisa jo Nyalenda ka bende noyudo kacha bende thoye moko mopogore opogore kalore kachiel koda pigno. Akendi familias magi bende nitie kaka osechopo negi kata mana maybe conversation jogo bende koro noyudo hinyruok kalore kachiel kod masirano. Compensation to kanyal wacho nosetim nikech ne onge budgetary provision. Mano to pok otimore. To mae gima bende jopiny kia ni nikech gi believe ni MCA ka ng'ato hinyore to onego bed ni un kaka one of your jobs bende en representation officer onego bed ni koro chung gi jopiny to neno mondo miyo ngima gi odhi kama kare. Mano en paro ma ji paro kata belief mantie. To ing'en gimoro amora mitimo gi budget. Gima inyalo konygo e masira machal kamano gin emergency fund. To emergency fund iyudo ka en pesa mathin mobedo allocated matie Kisumu County mangima. To masira mako wards mang'eny. Iyudo ka masira mar pi ni Nyakach, ni Ombei, ni Muhoroni, ni Nyalenda A, ni Manyata, nitiere Market Milimani kuonde moko, nitie Nyalenda B. Koro iyudo ka nitie Kabonyo Kanyagwal, nitie Kobura. Koro iyudo ka kuonde ma masira bede overwhelmwa kendo oingo pesa moketi. Koro en gima igayo ga gaya. To mheshimiwa giwacho ni ok ginenie ground. Ing'eni gima ji fail to understand. Ground ok anyal bede 24/7 nikech jopiny nomiya roles mang'eny. Ibiro nena ground ka launch projects, ibiro nena ground ka dhi attend to funerals ma wan go. Ka nitie meetings ma important security meeting midwara. And once in a while, ibi nena office kaka kawuono nani office in the morning. Ineno. To ok inyal wacho ni koro mheshimiwa da bedo e ground full time ni igodo to do. We are not campaigning. To an gi role mar representation. Nyaka dhi e county assembly on Monday ma bede committee meetings ma wanyalo goyo, wanyalo lose policies mikadhe assembly makonyo jogo. Nyaka bede mondo ayal tich ariyo, nyaka ayal Wednesday, nyaka ayal Thursday. Friday an gi option. Anyalo dhi committee meeting, tanyalo kawo kata 1 hour or 2 hours mondo abed ang'o? Officer. Saturday en kanisa gi lemo. Sunday en lemo. Koro ere kama wang' ne wach ng'ato. Seche moko bende omiya tich adhi oko. Assembly otera tich kata samoro adhi Bondo, samoro adhi Nairobi, samoro adhi Mombasa. Ineno koro ok inyal bedo mane momiyo no offices obedo created mag MCS. To offices obedo created ni managers were there. Managers are our representatives. Makiyude tiyudo MC. You must not meet MCA physically king'eni tich tiyore. Mano okay, Oh no.
Nitie jogo moko makata na office ne mapok ne gistepe. Ward manager is doing role ne monego tim. Mheshimiwa ki compare kachel kod one of the MCAs ki compare your work kata bende gi projects bende setimo gi other wards mag Kisumu County, nyalo wacho ni Nyalenda B osechopo kanye? Anya wacho ni Nyalenda B is ahead. Yeah. Kata ka ok en ahead ni en mo lead, to Nyalenda B could be among the top 10 wards mosetimo maber. Mheshimiwa Ruodhi mipako nyiswa ni to okenge mage misegoyo kama ni wegi kama koro sani kete. Erokamano. Sani nyaka ncha donjo office 2022. Anyalo wacho ni 2022 2023 was wasted nikech nadonjo ayudo ka nil budget mane nitie for Nyalenda B. Kachakore 2023 2024 gik mwasetimo nenore. Nikech ka nadonjo nang'eyo ni watalii biro Nyalenda mang'eny. Gima nakwongo deal go en ng'iyo ni Dunga Boardwalk ma jowa ma jombetre nyalo dhi to limo. Ema nakwongo atimo ma loso mobedo maber ma koro ang'iyo safety mar jowa. Mobedo repaired maber ma koro ok ni boardwalk wayudo watalii ma dhi wuotho dwa miyowa pesa. Koro ka gicho nyumore gi welo. Ne walose mobedo maber. Dunga being the place kama ji lupe. Nang'iyo nikech jeti nokethore, pi mane bi cha nomuomo jeti ma koro kaka yie go onge. Kaka yie rech nyalo land mondo jowa ma jouso kaw ne onge. Kaka watalii mikawo gi yie kidhi Swena mondo ne winy, mondo ne rao, ni nyalo idho yie ne onge. The first thing atimo jeti no ma repair maber. Osiptal Jolomino atimo ni facelift maber. Mwaloso ma iluongo ni Nyalenda Health Center. Mobede standard midware. Kato bende achaka manyo nikech gini en partnership. Achako manyo Mheshimiwa Oron. Mochako kelo mogeronwa 15 bed capacity maternity ward. Mamano be dhi konyowa yore mang'eny nikech dhi expand kata yuto mar osiptal. Nikech ka chon before SHA ne osiptal no claim mana rebates mag funa NHIF to the tune of 36,000 a quarter. Sani ne giyudo over 1 million a quarter. It means ni capacity gi mar chiwo services ne jopiny omedore. Kich koro gin gi more money. They can buy more drugs. They can employ more people. They can do facelift ka gidwaro nikech pesa gi generate. To magi gik manche wadwaro. Kichak ing'iyo road networks. Business ma Kilo netho nikech Kilo Piccadilly Road nodin. Ne ng'ato dhi mochiele modine makoro ji kama luwo. Ne wadhi mwatimo truce with the people mwatimo public engagement. Mwayawe ma county oketo na pesa molos. Masani transport jo pikipiki nyalo ringo maber, tuk nyalo ringo, geche nyalo kadho. Ma business makanyo timo ng'awo ochier. Yo ma Western Pharmacy Wegwa olosi nywe. Yo minche wayawo yo manyien madhi ka puothe Shakil Bridge. Maji gine magichake kende ni James Were Road. En yo mane onge. To wakriete mondo mi wakriete access ne jopiny. Nikech sani kidhi tiyudo ka Nyalenda kuonde mane ji ok chope. Sani ogere grofni mana nikech access roads ma were otimo otimo. If you go to Panpieri school, head teacher makanyo nong'isa ni Were, wan gi problem mar pi. Kech pi ma Kiwasko ni ok wanyal chulo bill. Koro gik mang'eny classes ok wanyal luoko. Sama nyithindo buru miyo nyithindo bedo gi tuoche mopogore opogore. Pi is a necessity ka. Through networks ga akelo Christian Relief Fund mokunyo pi. Moa channel kendo wapampe ne wanyiewo water pump mwapampe tanks te mantie school. Yudo ka pi koro is a thing of the past. School yiende ler, yiende dongo maber, class ler. Then the same school. Ede ticho ng'isa ni Were, an gik moko ariyo kitimona to koro itieko koda. Isidi ni ng'en ma kama nyithindo mathindo mogik bete. Repair nago. Timne facelift. Mwaketo tiles, wawire, wago ceiling board, watwe negi tanks ma pi koro giyudo ginyalo logo kama magi gik ma MCA otimo. Mwagero ram. Mwatieko. Then gima natieko go, gero ne nyithindo gocho. Wagero the modern toilet kanyo ma is so smart for nyithindo matindo. Ma editi wacho ni Were an gik mancha kwa isetimo ta. Yeah. Ana wrong. Kato kidhi Oboch, mine ga ncha wacho ni awa. Wadwa ni waus nyaka kata saa 4:05. Gimitim empower wa gi solar lamps. I made sure ni solar lamps amiyo
oboch traders ma mine gi joma chuo ma uso handasweka. Koro ginyalo uso nyaka sama gidwaro. The same oboch no be atwene gi floodlight maduong' manyalo miyo koro kata joma ohero ni solar ni odwa dhi tiyo go e ot, to pod light maduong' mamenyo kamoro amora nitie. Kidhi 5 ways, Kogelo, Aspen, Gotowak Road, even though pok orumo, to nyicha watimo ne rehabilitation. Nikech kuonde moko nyicha ji ochako chiele ma koro ji diye, to kuonde moko bende ne chando jowa gi pi. To korumo, odhi bedo gino maber mabiro konyo jowa. Kato gi project achiel ma pok otim nikech koth, en loso paw tugo mar nanga. Nikech kanye ma jowa te tuge, ema skunde wagi tuge, ema community bende tuge. En facelift ma katim, to koro gige ga manyachana tieko te. Kato empowerment, an gi groups ma naneno ni kwa empower gi, we cannot only do table banking. Nabedo gi paro moro ni groups gi endi, wamigi e yuto moro, manyalo miyo pesa donjnegi. 20 groups nicha miyo hatcheries. Ma thoth gi sani kidhi to jogo wenyeo gwen ken chick. They hatch their own chicks. Moko pidho, moko uso. Pesa donjo ni ang'o? Group. And empowerment no, bende 3 groups nicha wamiyo fish cages. Mantie group moro miluongo ni Diani Reeds. Ncho se harvest rech gi magi uso magi chagi loso cage machielo. Koro gin gi cage adi. Kato nitie moro ni chako na chako, bencha wamiyo cage. Kato nitie ringwing na sako, nyicha wamiyo cage. Ringwing na bencho se harvest mochako medo, nyicha wamiyo gi cage achiel to gichagi medo cage mar ariyo. Koro yudo ka gigi endi en mana kaka e muma. Ng'ama nomi talanta. Kano mi achiel to dhi kane ike bolo kaka ng'acha no ik. Ng'ama nomi ariyo otiyo matek momedo ariyo. Ng'ama nomi adek bende otieko tiyo matek momedo. Koro yudo ka progress, people are happy nikech wamulo different sectors. King'iyo jowa modak ka puothe, sani taketo negi ka puothe road nadwa rehabilitate. Kech okethore koth mani pigi cha, chomiyo ndara nokethore. To amapi, ne wadesel Alewra, ne wadesel Riba Nyamasare. Makoro Mheshimiwa Orono biro konyo gero gabion. To en erona kata dwaro mara ni nyaka wamul sekta ka sekta. Agwero kamano maduong' ahinya kendo awinjo kisemulo imulo sectors mopogore opogore, imulo kacha farming. Gino mabende nadhi penji kacha tiseduoka partly en gino mabende plants manen godo ne jo fisheries mabende odonga kacha nikech andi kacha nono kane gido lal mang'eny kabisa. To sani bende aneno kisemiyo gi cages. Gino kenge kata mise mabende keto ne jolupo mar neno ni ok agido lal machal gi mana gido ndalo mokalo. Yes, en mane ni lal mane giyudo to nitie chandruok mane obede nam. Koro en ochalo disaster. Ok en gima inyalo wacho ni nunya bedo gi ikruok mar geng'o. En ochalo disaster gi nam ne gimoro odhi otimore makoro odhi pollute pi. Makoro gino nonego rech, not only in cages. To rech nothatho e nam nikech that nini manotim, decay manotimore. To wan kaka mheshimiwa ma ong'e ni aidho nam, ikruok ma wan go ni every financial year, abedo gi ikruok ni cage at least 3 nyaka chiw ne farmers makanyo. Nikech mano bende nyalo miyo level mar rech ma wayudo odhi malo. Nikech sani rech miluwa luwa ni is not enough. Demand is so high. To rech mwamako tin. Mane mo mineno ka koro this fish cage farming is coming into place. Mondo bridge the gap. Kech king'iyo utende wa moriede dho nam gote. Kata Dunga Beach. Joma biro mana negi dwani gicham rech. Samoro biro yudo ka rech koro ma samoro imako gin rech matindo tindo. Samoro yudo ka rech dho nam yudo ka koro bei kendo kendo tek maparo ni kani wuok town ni dwa dhi chamo rech, dongo be ni kibire dho nam to it becomes a little cheaper. Yudo ka samo dho nam ne mene expensive nikech oonge. Yeah. Kaputhe kacha koneno bende Nyalenda Be is also one of the wards mabende koro apane farming itime a bit large scale matin. Kichwano ka gin kacha gi variety of crops mabende gipidho alode,
gik mopogore opogore kacha cha. Kato bende livelihood mag members modak a puothe, iyudo ka most of them bende depend e puodho. Akia ni ne jok ka puothe, the natives, to pango mage ma in godo kodgi kata gino ma bende koro isetimo mar bero ngimagi. Erokamano. Kachako chon 2013, ne wa empower jopurwa maka puothe. Ne wanyalo miyogi, namiyogi, ok ni wanyalo miyogi. Namiyogi water pumps, ne wamiyogi seeds, ne wakonyogi loso drip irrigation mane nyalo miyo konyogi. Gich pi mane thagogi ne watieko. Koro sani, bode chako bedo gi program no mar miyogi kothe, mar miyogi fertilizer, mar miyogi, nikech pi cha wasetieko ma ok bichako ketho negi ang'o? Ok bichako ketho negi puodho. Koro instead, machancha giywak ni pi ketho. Sani gine ma gidwaro pi mondo gitim irrigation mar ang'o? Mar puodho. Koro it is my responsibility mondo wang'e ni to ere kaka ginyalo timo irrigation mayot. Kata ka en a matter of keto negi water pumps moko ma gibiro gogo pi e puothegi, abiro keto negi e budget mondo okony. Nikech wadwaro ni alot wuok mang'eny mitero Kibuye. Wadwaro ni wambo bede e food basket. Nyalenda bi obed ni golo chiemo mana kaka other regions machalo Nyamtoe kata Nakobura ward kata kuonde mang'eny mipuro. Another achievement ma bende anyalo wacho ni jo Nyalenda bi bende semoko moro gane ni utemo matek mag at least wan gi police post Nyalenda Akilo, but koro the police gi japiny winjruok samoro naneno ka gwenjore matin kendo giwacho ni police ok gitim tijgi kaka nonego bende gitimo, kendo arita kwe chal ka gima ok dhi maber kacha, to wan gi police post kacha. Keni mato kaka jatelo ma inyalo wache nang'o? Anyalo wacho ni police post ni Nyalenda bi before devolution ne na different place altogether. Mecho ne ng'eny, ukora ne ng'eny. Mane omiyo kana donjo office in 2013 to nawacho ni the first agenda mara en ng'iyo ni police post oger. In fact, ane mana lobby through Governor Ranguma ma county donate land makanyono mogere police post and Ken Obura manogero. Mamano waneno ko at least kata choch nyalo bedo nikech ing'eni police gi japiny to perception is the bedo marach. To perception is what I'm trying to correct. Nikech sani neno ka through tournaments maloso mag football, I make sure ni every year police ogolo team ma participate kendo goyo tournament ma police ose integrate in Nyalenda bi ma ka dhano neno gi to neno gi ni they are part of the community. Taparo ni mani is a great milestone for us kaka jo Nyalenda and as a leader. Nikech police timo tije to ok wanene ka enemy. To sama imbo timo tije nyaka ong'e ni human rights oluwo. Kimako ng'ato imake ka en gi makosa to nyaka obed makosa ni oketho chik. Mamano tanyalo wacho ni wa perfect. Ma insecurity kata insecurity to ponitie, but it is never a matter ni ka ng'ato neno police oneno enemy. To pod wawako net nikech kana na very soon waseloso security meeting gi chief. Wadwaro ni idak kama yom maonge buok. To bende wawacho ga e public barasas kata public meetings. This security starts with you and the other person. Wachako gi alwora kama wadak. Kama idake no, we must know our neighbors. To neighbors wage gitimo ang'o? Kich nyalo bedo gi ng'ato mi en jirani te kia notimo ang'o? Ineno mana kowuok sama iwuok otieno gima otime kia. Kata odhi omecho kumoro machielo kore kuduogo, you never know. To nye chieng' modhi mecho kumoro machielo moyudo, to you are safe. Chieng' mokoso kocha, obiro deal kodi kaskedi. Akeni bende sewinjo ka bende ji ywak ne jotelo mopogore opogore. Ang'eni in kaka MCA, wan bende gi chive bende ma bende timo administration wa kacha, wan go man bende timo achiel ariyo adek. To ng'ur bende osebede. Nitie jogo ma ywak, nitie jogo ma bende seche moko nyalo wacho ni timo matek nikech kwang'iyo kacha cha bende Nyalenda nigi breweries. Yes. Ka puothe nigi breweries. Nitie jogo ma bende wacho ni gine ma bende seche moko konyogi matero nyithindgi skul. Nitie oganda moko ma bende wacho ni gino osebedo ka ketho nyithindo magweng'. In kaka jatelo ma bende koro asewinjo kaka i champion ne weche mag somo. To wan kacha big bros ma kene nyalo nyiso na jopiny ni ere misingi ma bende miseketo maneno ni deal gi wach machalo kamano. Menace mar illicit, brew, chang'a and the rest. To ena gima chando wa e slums gite. And tieke osebedo challenge nikech jo sirikal monego tieke go ema tindo loke uketo cartelism moro ei.
magin ko gik time gi to nitie te choko gi magidhe gi kaw. There's nothing they are doing about it. To king'iyo, we've lost lives. Yuto mang'eny kata nyithiwa mang'eny mosewito ngimagi because of gik mimadhogo. Nikech iyudo ka bende kora ng'eny, ng'ato dwaro pesa, tiduogo iyudo ka iwaro gima tin tidwa ni ius gima ng'eny. Koro iyudo ka giriwe gi gik mang'eny ma oduogo kadhe iye, chemicals ma samoro interfere gi lives ma nyithindwagi. To nyithindwagi bende watemo sensitize mondo gimumadhono rach. Tiduogo iyudo ka moko addiction is so much mok inyal kwere mokwero. Ka nitie ma koro iyudo ka moko waparo ni ng'ane cha to koro onego ter my rehabilitation. Yes. But eto en a major challenge for us, and pod ok anya wacho ni en gima wasedil go kata wadhi dil go. Nikech an kata an gi petition mang'eny ma ng'ato biro ni ng'ane cha uso gini gi gini to ohinyowa. To en bende ka sirikal ema oweye, samoro en gi license to en bende onyisi ni jatelo, anto mae kara mar yuto. Ka ema puonjogo nyithindo. Koro sometimes bende iduogo iyudo ka our hands are tied. Gombo ni kaka jatelo ini nyalo timo. Gombona to da gombo ni gibed regulated. To wagi chwak matin lakini gibed regulated. To sama gibedo regulated, to wabede gi jok moko ma bende nyalo timo kaka jo KBS. Jo Kenya Biro iluongo nang'o stand up. Ma bende wuotho kata kuonde mier milosogie. Ni to is it to the standard? Koso nitie gimoro mochako kadhe iye ma koro nyalo interfere gang'o gi ngima jo. Mano ka gitimo to I think jowa will be safe. To gi regulate bende kaka ni wacho ni time mar bar nitie kaka oketi cha. Ok ni ng'ato nyalo dhi metha sama mohero. Obedo gi time ne mondo mi bende wabed resourceful in our community ma wanyalo bedo ni as much as wabelo gino matin to tijewa bende wadhi godo mbele mondo mi wager ang'o economy kata uchumi mar. Nyakura Mogajwang pod wan mana Nyalenda Bi kande kendo wachwaka guch siasa Nyakura Mogajwang wachwaka ni to Nyalenda Bi vidhirni magi mabende nitiere kacha kachiel kod bende dongruok ma Honorable James Wero osekelo kacha Nyakura Mogajwang apano winjo kaka bende owuoyo kacha po nono ni penjo moro amora nyalo oronwa ote kacha e Facebook page marwa, YouTube page mara kata mana TikTok page marwa mar Chuny Onagi TV. Mheshimiwa kapok owuok e Nyalenda Bi kandi pod wachwake adon mondo jiso ni keche ido ka bende saningi mapinyo idho kendo adieri oganda bende neno ka gimoro amora idho nyaka weche mag somo to gwenge bende nenore maber mana ka somo matimore ema gero kamoro. Tawinjo kimulo na weche somo ka mana matin mana e primary level. Yes. Dagom penj ni to ang'o ma bende timo kata seche moko kaka ikonyo nyithindo mag Nyalenda Bi, jogo ma bende osetieko secondary school, jonyuol mok nyal, ere kaka ikonyogi kata jok ma bende seche moko osekonyo tikonyogi nade kata chenro ma bende in godo kodgi? Erokamano Owado Steve, gima nyalo wacho ni ang'ama japuonj. To kama japuonj ahero somo. And through program na machielo mar James Were Foundation, asebedo ka sponsor bende nyithindo e high school nyaka university level. Kendo nyithindo matimo maber, keen bright and needy. To naketo yardstick. Ni nyithindo every top 3 candidates mo top award na every year. Gina kauga tingi full e high school. Ki kadho mitimo nyaka maber e form 4. To nakau tingni nyaka university kumidhi. To magi masetimo for the past 10 years. Natime kata kan out of the office in 2017 kan ok oyier. Pod netime Ne pod atime. To kata kiwe mano, sani mane county, bende ncha wachiwo bursaries. Ema ni sani koro ne wabedo stopped. Nikech court ncho kongo rule ni it is not a county function, it is a national government function. To iye kanyo bende ne wachako bedo gi hinyruok matin kaka Kisumu County. Ni county bursary fund act marwa ncho olapse mo expire. Magino ne dwaro an urgent attention ni mondo mine wa extend kata ne watimo amendment mondo wa renew, but that did not take place in good time. Koro mano bende wan gi double koto stop wa to act wa bende o expire. To kata kamano nyithindwa mosetieko mae form 4 kata motieko 8 ma feel ni samoro gionge yuto ma ginyalo dhi e secondary school, wasebedo ga robust program matero gi VTC. And so far nyaka nadonjo office, we've trained over 600 students
over 600 Over 600. ma honorable Ma James wa- Were yes. osetrend ba ing'eni jo Yeah. Nyalenda winjo gimiwacho Yes, yeah. jopiny winji Mwasetero nikech kata sani endi beginning of this year nje watero 300. 300 Yes. Mm. Yeah. Masani bende ka magi graduate to wadhi bedo ni walawa 1000. Wow. Yeah, kendo September wachako roko new cohort madonjo. Koro miyo an awacho ni wasetiego nyithindo mang'eny masani koro nigi Honorable, ere careers. kaka ikawo nyithindogi nikech ing'e ni magi bende nyalo kelo bende ywak ni ikawo mana jogi iselect, ere kaka i-ensure ni equality kata mana It is bende so- tim tipono maber e it is ground. open, wan walandoga mwawacho ni chieng' ma kama I personally gi manager na wawuok gi nyithindogi katero gi Rotary kenda. Waketo walando in every forum through churches,